Jokony mula bicha no wito ngimagi kaji maromo 19 otony bang' bugo senyore kar kunyo mula mantiere Kanga e sub county Marongo, kaunti ya Migori odiochieng' manyoro. Jalup County Commissioner Marongo George Otenga oyango ne ji ariyo no wito ngimagi e kinde mane gidhi yudo thieth e osiptal ma karomo adek to ne owito ngimagi e bugo mano osenyore no kendo ringregi ne osegol. Tend jokuny mula matinde kaunti ma Migori kautane kod jakom margi Kefas Ojuka oyango ni ji maromo 24 noriko ntiere bugo e kinde ma bathe no osenyore kaka kamano ji maromo 19 noresi ka ji 5 no wito ngimagi. Tend jokuny mula matindo wacho ni gidhi nyime kod timo nonro mar ng'eyo gima dekel senyruok mar bugo mag mula ni ka gisingo keto kenge mar neno ni arita jokuny mula obedo makare. Gimano kelo thogni pod ok wase establish, koro waseoro tim wa piny kendo wapod warito tim moa ka sirikal ma malo gi mapiny mondo wakonyre mondo wang'e the cause of the death. Nito ang'o manyo timo miyo jogo ginyo owito ngimagi gima chalo kamano. Kech wan kaka association wadgombo ga ni wati tich ma main kaka ujo beni watimo ma yoro mag menyogi e yo mowinjore makoro ok wang'e ni jogo ngima moro amora lal. Nekech joma kunyo mula ng'eny to pok thuolo yudore mar tundo irgi chiegni kata mana 3/4 margi pok omulo. Pod nyiso ni joma onge gabari mar kaka ginyalo timo gige yo ma safe gin pod ginyalo endelea gi weche ma gikone to nyalo hinyo ngimagi. Koro wadwaro mondo wayud teko manyalo miyo watrain jowa e sites mantiere gi jowa mwa train go gibe gichagi du thuolo ma gidhi gi train godo joma moko kuonde mopogore opogore mikunye mula. Ne ok kwan mabor ahinya but kalure kuma ne gintiere kuma ne antiere ne ok en kuma bor ahinya, to ka winjo muoch mar gimoro to an aringo kasto ema dhi apondo kumoro kanyo. Kane aseyudo hinyruok dakika moko madhi 10 kamae kasto ayuda resruok owuok gi tim mane ni malo kasto konyo mapiyo piyo. Mosanya ne jokuny mula gi Uganda gomo wito hedegi kod osiepe wakwayo chang makende ne jogo mabendo yudo hinyruok.